siasa kale mbalariany obed mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho ma inyalo wacho ni winjo be ni ng'iye matut mar mondo mi jogo madonjo sani gin bende seche moko kik gidonja kata kik giyudre kod achiedh nade ma kamago. Erokamano Joyce. Achiedh nade ma wadonje kata jo first years donje mana kaka naselero chien kacha ene having high expectation. Expectation it depends. Inyalo bedo gi positive ones and negative ones. Then another thing en donje yedhe mamero ji. Sana sana kuomwa kaka vijende kata yawuoyi. But bende tinde to riwo ji te. Koro yedhe mamero ji gi ka St. Paul wakacha kaneno gimomiyo mano inyalo yudo kata kang'eny. Those school is a school kaka St. Paul gitemo matek deal with that thing nikech yudo ka kata sama ne wajoin ne wan gi ba achiel mane nitiere around the school. But there is a way mane school no biro moko wuoyo gi wuon ba ma bano is still far but you will still find nitiere joma manage mondo mi gichop kanyo. Koro yudo ka samoro kaka janyuol nyalo mi pesa moro dala tiyudo ka apply sirikal omiel okinyiso janyuol koro ka janyuol osefambulo chulo fite then help cha donjo twacho ni pesa ni ng'eny koro ine migolo forms Friday ka Friday ko gik mesa pong gi nyingi. Koro aparo ni gima first years kaka sani koro kaka first years one new funding model ma you will find maybe pesa moket ni is very like what ni ong'eny. Koro yudo ka janyuol samoro arambe moro nogoni kata janyuol se struggle chulo ni fee yudo ka samoro kaka jonyuol samoro ok nyal understand this new model. Koro yudo ka nyathi nyanyise ni up to sani pok ayudo duoko moro amora manyisa ni pesa no bed allocated kata ok bed allocated. Then yudo ka pesa ne dhi donjo oket ni gimoro 45,000 janyuol no sechulo ni fee osechul ni ot. Koro acho ni 45,000 ni gima nyalo timogo ang'iew ufa. Kasa ng'iew ufa then now abed gi crew na moro ma ane magitambuaya e mta. Koro yudo ka osiepe nyalo tambuai by the way idhi imer then kisemer yudo ka party te in gi program. Koro yudo ka ma be gima dhi keto kata wach sani mar class inimer 24 hours kasi yudo ka koro ka result biro tiyudo ka koro in gi pressure mang'eny nikech yudo ka koro dream is not valid again. Yudo ka osiepna moro nonyisa ndalo moko ni dhi e campus to gima nyaka ing'e ni inyalo dhi e campus kaka in ni kiduogo ka in tanka en ng'at moro mamadho te. Koro mane gima osekeep moving because obira no wuoyo moro kuom principle. Ka in gi principle to kata in mana gi jok moko mamer to your principle will set you body me airline. Koro yudo ka pesa mang'eny gi apana ni wanyalo wuoyo jonyuol wanyalo temo waket jonyuol close to us mondo mi wa explain even sama janyuol tero nyathi e school ama pini nitiere schools moko manoluongo ELB school kata machano luongo the ELB organization in the school. Koro janyuol odhi kod nyathi ne sa ELB mondo explain everything mo bed gi gichache simbe maka nyathi oyudo ELB to is aware ni notification moro donjone ni ng'ane to yudo help. Koro yudo ko nyise ni use this and this and this. Yudo ka koro pesa madong cha you can sustain yourself with rather than at the age of 17 or 18 yudo ka in gi 45,000 to rent to sechuni samoro landlord ko biro nyise ni ano ka chulo rent ng'a chulo rent ing'e but in gi pesa. Koro pesa mabalang' ni ema miyo ng'ani dhi donje gik moko kaka mer nikech koro yudo ka en gi excess. Koro gimotim gonge koro an mane gima nyalo wacho then gi aola taula wase wuoye kendo wang'eyo ni gikawo. Erokamano. Stacy gi Jennifer